beda gi rito mana kaka giselere mokwongo kata in ka warom dire kama chalna wach mare mogik. Weche mag ng'anyo mag dakteche ker nokotimo maber nyoro, onego bed nochiwo direction kaka wuon piny. Weche ok nyal dhi ga agoko ni an right ng'ane en right, onego bed ni ng'iyo to maslahi mar jopiny chalo nade. To mar ariyo ma nawacho kata mokalo manantie ka ni gima ne makosa manotimo matek kabisa en 2010 ni nwakawo weche mag health watere counties. Jo counties ok nyal manage weche mag health kata king'iyo mana kes county en segment gimoro achiel ka mwaluongo ni osara kende kata gimwaluongo ni progressive development mar daktari ni ada sponsor daktari achiel odhi otim masters. Jo county ok nyal winjo ni kora dwaro goli from a general practitioner, kora da oketi ni ina gynecologist kata oncologist. Oge county manyalo time kamina wuoye kodi ni ma gima ber en gima onego bed ni wang'iyore ni ere koko nyalo timo referendum mondo fourth schedule mar katiba wagol weche mag health te. Kendo nawacho ni what if ni watimo mistake ni wakawo skunde ni watere counties ni koro jo counties chulo jopuonj ma primary secondary osara. A big mistake, and we saw it why. Kesi no ka gima gitimo because one gin referral hospitals, national referral hospitals don't tiere kamalo do manitie piny level 4 or even level 5. Nothing magitimo kata mana those promotions, there's nothing. To mago to long term to sani oningo bed ni wang'iyo ni to jogi nyalo dok kany. Okay, ni who is right or who is wrong. It is about welfare mar jopiny matho kesani olor osiptende mondo dhano doge tich mondo gini kik timre kendo kes karama kotimore next time be the same thing madhi timore. Ero kamano ahinya. Adoma Alphonse wacho ni weche mag meto mag osara dhiera nikech lakteche nyaka sani pod ywago ndiko e tich interns kod keto e tim winjruok mane gibedo godo higa mar 2017. Ang'o mamono sirkal loso wach mar lakteche mondi? Koso osara mimedo ni igeto godo medruok e atamalo mar usuru? Penjo mangima mantiere kar kae. Thuolo mong'adowa sa oseromo dakika 30 tok sa 2 mar okinyi. Kamanya wakili Charles Midenga, Wycliffe Nyafwanga kaachiel kod daktari Freda to kubido thuolo mar twak kod okinyi ma kawuono kendo puonjo jopiny gik mopogore opogore. Wabiro time kendo odiochieng' machielo ka oluongo ubi e studio ang'o wabedo kod twak machalo kod mae. Nyakoro monge jwang'in bende biro thuolo bedo kod wan wachak chenro nyaka sani makoro watieke. Ero kamano ahinya. Mane makelo e giko.